Badio jiwo jo Kenya mondo mi osi chenro mopogore mag piny owacho mageto bero uchumi ma pacho ka masani okoni ochomo kama rach kadiponi ok bi kawo okang' mapiyo. Kano loso gi jodak ma Mombasa, Mbadi koni mondo mi thuolo mag tije obedie pacho ka. Piny Kenya dwaro dongruok mar uchumi kod kwan atamalo 7 kowuok e kwan atamalo 4.6 masani entiere. Olero ni thoth ajenda mag piny owacho moting'o mar gero ute manengo gi oyueyo, chiwo thuolo mag tije, bero sekta mar thieth kaachiel kod uchumi ma pacho ka biro mana nyalore ka jo Kenya oikore masiro ajenda mag piny owacho. Koni en adier ni thoth jo Kenya sani kale pek to chutho ni mar osuru magichulo ok romre gi kit sir magiyudo koa kuom piny owacho. US dollars to pay 200 million. You can convert into shillings. About 26 billion. The same September, there is 75 million, but not dollars, euros to pay. Then the following month, October, there is another one of $646 million to pay. If you add those three, September and October, this year, what we must pay, you can't roll it over. You unalipa. $952 million. That's about almost 130 billion shillings. Hii mwaka hii, September and October. And this syndicated loan goes up to 2030. The ones we should be paying. So what am I saying? I am saying Kenya's economy needs patience. And Kenyan economy, we need to fix it. We cannot suspend facing this economy any further. We must do it now. And doing it now is we must revamp our economy. It must grow at a higher rate. Yakoromogi en thuolo mar kawo yueyo mokwongo e chenro mar migago. Aneno ote mari Gladys Onyango Mama Bill iwacho ni kwayo ne Mama Susanna Awuor Happy Women's Day, iwacho ni she's my hero. Wakawo yueyo, waduogo bang' thuolo machuok.